Piny owacho chako ayanga chenro mageto oganda maonge kod oboke manyalo konyo e fwenyogi. Maendi e kinde mane idhi odiechieng' World Identity e boma ma Homa Bay, chenro motelne kod jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen. Kaka achiel kuom yore mag neno ni oganda duto ofweny kaka mapacho kaendi kokadho oboke mag nyuol kod opande, Murkomen omedo ni piny owacho timo makare mar neno ni ji duto nigi yot mar yudo chenro makamago. Osingo bende ni mar rango manyien Sh500 ma oganda chulo kaka yor yudo oboke mag nyuol kata birth certificate ni olosi romo mar lalruok e wi wach mar arita kwe. This for first-time ID applicants. It's estimated that over 1 million people are just living within Kenya without ID. Therefore, they cannot be employed, they can't get share, they cannot vote. There are so many rights they don't exercise and the benefits they don't get from their own country because they don't have national ID. The discussion we're going to have with chiefs and assistant chiefs, who are actually the chiefs are the ones who play a critical role in recommending persons for identification, is that this exercise, they must walk around all their locations to identifying these people and helping them access these services, including those who are vulnerable, like persons with disabilities. Some of them are just being hidden by family members. Kawatieko ni riwruok matayo tuke adhula pacho kae Football Kenya Federation oyawo ayanga league mar adhula ma season ma